Chendo mar gedo mar dag pi ma Kegonga County ma Migori ochakore bang' kano yawe yang gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare county no higa mokalo. Chakruok mar gedo no kelo geno ne oganda ma osebedo ka dire kod nok mar pi kuom higni mathoth. Jojo manigi ler koa e county ma Migori. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e county ma Migori maraboro mar higa mokalo, kama bende ne oyawo chenro mag dongruok mopogore opogore. Chenro mar gedo mar pi marom milion 600 e gwego ma Kuria East gin moko mago mane oyawo kod jatend piny Kenya e kinde limbe no. Bang' jada gwego ma Kuria East to kuom dweche marom 4 mondo ko chenro ni chakre, geno koro chopo bang' bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne wechego ma keyo pi maonge ka Lake Victoria South Water Works Agency chopo gwego ma Kuria East kendo kawo pacho ganda kaka dhi tim chenro ni mar pi. Wamesema watafanya mambo yote, watachimba maji, watatuwekea tangi kwa milima, watasafrai maji kwa manyumba. 100% of all those who are present support this project. Hiyo ni kuonyesha tunaanza on a very good footing. Hii ni mradi ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwa maisha ya watu hapa, kwa sababu italeta maji safi ya kunywa, italeta maji ya mifugo. Jalub County Commissioner ma Kuria West Andrew Mwiti maneo tele chendo ni maka opacho ganda ka utende kod gedo mar pini ne ajiwo ganda mondo koro sir chendo go mag dongruok. Wakati mradi inakuwa implemented, tupate support ya everybody. Hii mradi itafaidi kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Kwa wama administration ya Kuria West tutasupport hii project kutoka sasa mpaka ikamilike. Chakruok ni mar gedo kaachiel kod keyo pini koro kelo geno ne oganda gwego ma Kuria East ma osebedo kod pek ma yudo pi kuom higni malach. Omba serikali au wenye wahusika na mradi huu kwamba maji yaweze kufikia kila sehemu ya wodi hii, kwa mashule, hospitali na sehemu za serikali zote, na pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji hii. Gwengego mag Getambwega mantie kod familia maloga na par gin mago bende kori geno ne oganda dhi bedo kod pi maler e bwo chenro ne mar keyo pi ma itimo kod piny owacho mamalo. At the end of this project tunatarajia zaidi ya mboma 10,000 zitafikiwa na maji safi ya kunywa. Vilevile institutions zote za serikali, kutoka shule, kutoka mahospitali, kutoka kambi za chiefs, kambi za AP, kambi za askari zote zitapata maji. Na vilevile hii maji itafika kwa kila mboma. Medusa Paula gwanda matio kod bad migawo ni mar piny owacho ma Lake Victoria South Water Works Agency wach ni chendo ni mar pi ma otisi kaka Kegonga Water Project dhi neno ne sikunde, mier, kaachiel kod kuonde mamoko obedo kod pi maler. So kwa hii mradi tutafanya desilting, tutajenga ile vyombo ambazo zinasafisha maji na kujenga tanks na kuextend pipeline kwa shule na maeneo yote ambaye watu wataweza kuwa kupata hii maji. Ebwo chendo ni mar keyo pi, yiende maromo milioni 10 bende kori geto pidhi igwego ma Kuria. Na tutaendelea pia kuhakikisha kwamba mazingira tumeidumu kwa kupanda miti kwa sababu kwa hii mradi tutatenga pesa na kusaidia hawa wananchi watengeneze seedbeds. George Juma, Ramogi TV, Migori.